Agon Nyasaye erokamano maduong' kuom ji duto ma bro chokre kodwa kawuono, kendo arwako ji duto ma jokristo ma bro lalore kodwa kata ma bro winjo wach Nyasaye modhiambo ma kawuono ni. Welo manyien ma pod kwaromo kata ma pod ok wang'ere maber, arwako u duto mondo kanyakla wabed e nyim Nyasaye kendo wawinj wach Nyasaye. Ero u kamano. Odhiambo ma kawuono ni wabro lalore e topic kata thor wach miwacho kama eri ni koda ka osiepna manageno kuome mane chiemo koda bende osendhoga. Wayudo wachne Zaburi 41:9. Mak mana ni wabro somo Johana 13 chakre 21 nyaka 30. Kapok watimo mano, walam Nyasaye. Ruoth Nyasaye, Nyasachwa manyalo gik moko duto, abiro iri odhiambo ni eri. Wadwa mondo walalre e nyimi kendo e nyingi a Nyasaye. Akwayo mana ni mondo imiwa roho mari maler odhiambo ma kawuono ni mondo telnwa, ka golonwa paro maricho madimonwa winjo wachni, ka keto chunywa kare kendo keto itwa, wachiko itwa kuomi Nyasachwa, kwageno kuomi ka chunywa okwe kendo kwawinjo wachni. Bed kodwa kwachako Nyasachwa, iritwa e wechewa duto manitie, jogo matuo, jogo machandore, jogo manie masiche, ipargi Nyasaye giduto. Mond liete gi nyithi kiye be wakete lweti. Koro ritwa kamoro achiel ka wachako, ibede dierwa to nyingi yudo duong' e hapi nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amena. Wabro somo wach Nyasaye e Johana 13 chakre kare 21. Owacho kama: Bang' kane osewacho mano, Yesu nochandore gi e chunye mi nohulo nigi niya, awachonu adier ni achiel kuomu biro ndhoga. Jopuonjrene dhogi nomoko kendo ne ging'iyore kendgi ka giparo ni en ng'a kuomgi ma owuoyo kuome. To noyudo japuonjre mane Yesu ohero ne chiemo kobedo bute machiegni. Simon Petro nogwelo japuonjreno kawachone niya, penje ane ng'ama owuoyo kuome. Nolokore motenore kuom Yesu mopenje niya, Ruoth, en ng'a? Yesu nodwoke niya, en ng'ama biro miyo makatini bang' ka aseluto e kado. Eka bang' luto makati e kado, nomiye Judas Iskariot wuod Simon. To kane Judas osekawo makatino, Satan nodonjo kuome. Yesu nokone niya, gima idwaro timo, tim piyo. To kuom joma ne chiemo kanyo, onge ng'ama nong'eyo gimomiyo nowachone kamano. To kaka Judas ne en jakeno mar pesa, jomoko ne paro ni Yesu nonyise mondo odhi ong'iew gik mane dwarore e sawo, kata ni mondo ochiw gimoro ni jodhier. Mapiyo bang' ka Judas nosekawo makatino, nowuok oweyogi. Koro ne en seche mag odhiambo. Ruoth Nyasaye ogwedh wachne. Koda osiepna mane ageno kuome, mane chiemo koda, bende osendhoga. Indhogo Yesu kato kendo mana kod osiepne machiemo kode. Kane Yesu osewacho wechene, to weche mane Yesu owacho, wayudo nyime kacha ka wachako kare 13 e wang'e kanyo achiel, nikech ne en chieng' Pasaka nosebedo machiegni. Koro Yesu ne osebedo ka en kod joge manoseyiere piny manohero. To koro chopo sama koro ong'eyo ni odwa dok ir wuon mare e polo malo, to odwa ni mondo onyis jogi hera manoherogigo matut. E kindeno Yesu oloso kodgi, ma Yesu nonyisogi maber ahinya ni gibiro chamo chiemb odhiambo kamoro achiel. To Yesu nonyisogi ni ibiro ndhoge otieno no ero. Yesu bende nonyisogi malong'o ni ng'ama dwa bedo maduong' kuomgi nyaka bed matin, ma bed jatich e diergi. Omiyo Yesu noluoko tiendegi. To sama ne Yesu dwa luoko tiendegi, Petro Simon nodagi mowacho ni Yesu niya, an ok inyal luoko tienda. To Yesu nokone ni kok anyal luoko tiendi, to ok in ng'ata. Okone ni Ruoth, ka en kamano, to kara luok nyaka denda duto. To nyise ni ooyo, ng'ama oseluokore
ok luokre te, luoko mana tiende kende. Tadier adier kuomu ka uduto useluokoru kendo uler, tiendeu kende monego uluoki, mak mana ng'at achiel kende ema ok ler. Koro Yesu kanosewuoyo kod jopuonjrene gi eki monyisogi gik ma biro timore, ne chunye ochako chandore. Chuny Yesu nochandore koparo ni ibiro ndhoge otieno ma kawuononi, to odwa weyo joge mosechoko ni mobedo osiepene. Kendo chunye nochandore adiera koparo ni jok mosechandore gi eki jasigu Satan biro keyogi kendo. Chuny Yesu nochandore. Chuny machandore en chuny malit. To chuny malit en chuny ma onge kwe, bende onge yweyo. Emomiyo Yesu chunye nochandore, ma kane Yesu chunye osechandore, sama chunyi chandore, kapok iwacho gima nie chunyi momiyo chunyi chandore, ionge kwe. Koro Yesu nochune mondo owachi gimomiyo chunye chandore. Omiyo nofulo negi ni ibiro ndhoga otieno ma kawuononi. Yesu nong'e nosetieko tichne. Odok ir wuon mare. To odwa nyiso herane mogik kuom joheranegi. To joheranegi eki, nitie jaherane achiel kuom jogi moseyiero ma pod ok odok omiye chunye, ma jasigu Satan pod temo, kendo oyie gi tem mar jasigu Satan. Otamre dagi Satan gi tichne duto. Judas biro ndhogo Yesu otieno ma kawuononi. Jopuonjrene kowinjo ka Yesu wacho kama, ne lit nigi. Mathayo wachonwa ni Yesu, jopuonjrene ne chunygi lit, momiyo ne gichako penjore kendgi, to en ng'a? En an Ruoth? Koso en an Ruoth? Yesu nonyisogi achiel kuomgi, to nokufulo negi nyingi, omiyo nomiyo gidok e chunygi giwegi gichako parore kendgi. Dobed an? Koro kata an, in kod an kawuono, onego wadogane e chunywa mondo waparre ni to wandhogo Ruoth e yo moro koso pod wanandhoke e yo manade? Nitie gimoro ma pod ok waloko e kitwa ma onego bed ni waloko. Nitie gima Muma ni puonjowa kawuono ma dipo ni pod nie chunywa monego bed ni wasemiyo Ruoth Yesu to pod ok wamiyo. Simon Petro, kaka ng'ama ne ok ling' gi wach, nopenjo japuonjre achiel manobedo gi Yesu machiegni ni in omera, in ma in kode machiegni kanyo, in osiepni, penje ni mano ng'ano dwa ndhogeno. Omiyo osiepni Yesu ni be nopenje ni to Ruoth en ng'a? Yesu okone ni ng'at ma ang' nuneno ka kawo mkati ma nyume kado ma miyo, to mano e en. To gi sano no Yesu nokawo mkati monyume kado momiyo Judas Iskariot. To kata kanotimo kamano, gineno ka Judas chamo mkati, to ok nodonjonegi ni Judas e jandhok, nikech Yesu ne ok dwa mondo oket sigu e kindgi. Yesu puonjowa kaeri ni nitie seche moko ma ji timonwa marach. To kata ka ji otimonwa marach, nitie yo moro mwanyalo loso gi joma otimonwa marachgi mondo wanyisgi waduokgi e yo ma ok waelo duggi oko. Waduokgi e yo mondo wawuo kodgi e yo makare, mondo gine richogi kata mondo ging'e ni gitimonwa marach. Omiyo nowuo pach jogegi, ok ne ging'eyo gima ne Yesu oloso kanyisogi. Omiyo ka gineno ka Judas Iskariot ochamo mkati to wuok ng'wech, Yesu kone ni ditim gima ne dhi timono piyo piyo. Gin giparo mana ni kamoro dhi dwaro pesa, odhi golo pesa nikech ne en jakeno mar pesa, mondo dhi onyiew godo chiemo mibiro ti godo e Pasaka. Kokamano to dhi dwaro kaka idwa kony jomodhier. Ne ok ging'eyo ni en mana ndhogo Ruoth. To Ruoth onyisogi maratiro ni ng'ama ang' anyumo mkati ni ma miyo emung'e ni mondhoga. To ok nonenore negi. Seche ma wandhogo joma wan godo, musiepewa kata mawedewa, giwinjo malit. Akia kata imene iseyude kamoro ma ng'ato chieng' moro nondhogi, osiepni moro kata kama utiye ondhogi gi tich, kata dalau watni moro mosiepni ondhogi gimoro e dalau, kata in iwuon be nitie kama isetime andhoga ni ng'ama osiepni machiegni. Ang'eyo ni kata mana jomodak, iyudo ka dichuo ndhogo jaode, kata jaode dhako ndhogo jaode. To
ng'ato mandhogo nyawadgi timo gima lit. Ng'ama ondhogi winjoga malit moloyo. Yesu nowinjo malit, to en ruoth, to nong'e ni dhi ndhoge, to pod nowinjo malit. Yesu to ne winjo malit, ok nikech noluoro gima dhi timorene, to ne lit ne ni dhano chunye opondo. Dhano waneno gi oko to waparo ni ng'ane ber, to chunye ma iye to tow, chunye opong' gi maricho. Kata wan e Ukristo kaeri, chunywa opong' gi maricho. Walemo kamoro achiel, wawuotho kamoro achiel, wago mbaka kamoro achiel, wawinjo wach Nyasaye kamoro achiel. To kaka wanenore oko kata kaka wawinjore oko opogore gi gima nie chunywa. Chunyewa opong' gi gik maricho, mak mana ka Nyasaye wuon oluoke. Emomiyo Nyasaye mada luokwa to kod adiera, mada wabi Yesu Kristo chunywa mondo oluokwa gadiera, mondo wawuoth kuome gi chunywa to ok gi oko. Nikech gima ji neno gi oko en gima opogore kabisa. Wanyalo neno joma Kristo, joma beyo, joma muol, joma onge wach, to chunywa to opong' gi poison. Chunywa opong' gi mudho mapek, gi nek, gi kuo, gachaye, gi chode, gi mer. Gik maricho ma dhano ok onego bedgo ni chunywa, kendo magi gik mwagombo timo. Anyalo biro e kanisa, wanyalo lalore, to gima nie chunya malando wuon madwa natim, katieko weche matime kanisa go, chunya mong'eyo. Mada Nyasaye parwa, mada Nyasaye konywa. Judas nopando chunye ni jowadgi. Mae emomiyo kata kane Yesu wacho ni achiel kuomu biro ndhogowa, Yesu nokawo joma richo duto mobedo osiepene, moloko gi jopuonjrene, to ne giweyo timbegi, koro gi joma beyo. To achiel kuomgi notamre weyo timbene. Emomiyo ka Yesu ne wuoyo, oko mare ne nenore kaka japuonjre Yesu, kendo jalup Yesu, kendo osiep Yesu. Ng'at mogen moket mana keno, kar keno. Ng'ama oket e kar keno mane joge moyiero, ne ging'e ni en ng'ama ber. To Judas kara ne nigi kidono mar ndhogo Yesu. Nikech kata kano jakeno, ndalo mane Magdalena dhi luoko tiend Yesu, kendo wiro gi pi wang'e, to oluoko gi pi wang'e to owiro gi mo mang'we ng'ar. Judas ne rachne kabisa, kendo nowacho ni mo maber ma nengone tek ni tiketho nang'o? Ok akane mondo chieng' moro ouse omi jomodhier. Yesu nokone jomodhier un go kinde duto. Emomiyo Yesu nong'eyo chuny Judas. Wan bende Yesu ong'eyo chunywa. Wan bende wan Judas e yo moro. Wasendhogo joma wan godo mosiepewa, wasendhogo jogo ma watiyogo, wasendhogo jogo mosegenowa. Mada Nyasaye parwa kendo Nyasaye konywa. Yesu nong'eyo maber ni Judas biro ndhoge, to ne en gima noseiki kendo ne nie plan. Emomiyo kata ka notimore kamano, noywak kendo chunye ne lit ne, nikech joma ne biro dong' dhano, ong'e chuny dhano kaka chuny dhano chalo. Ng'at moro kendo manie kitabu e muma ka, manong'eyo nandhoga en ang'o, en Daudi. Daudi wuod Jesse nong'eyo ni andhoga en ang'o. Ka ng'at ma Daudi noketo obedo e cabinet mare, iluongo ni Ahithofel, obedo e cabinet mar Daudi, e jong'ad bura, jong'ad rieko ni jatelo. Kendo ne osiep Daudi, machiemo gi Daudi, kendo mawuotho gi Daudi. Ng'at mane Daudi ogeno, ma gimoro amora mar sirkal Daudi ne nyise. Kata kane ginindo gi lweny, Daudi ne nyise. Onge gima nokia kuom Daudi. To ka chieng' mane Abisalom wuod Daudi dwa loko telo mar babane, ng'atni eri ema nene okonyo wuod Daudi, Abisalom, mondo olok sirkand babane. Mano e kaka andhoga en. Ng'ama ndhogo wadgi en ng'ama chiegni kode. Osiepni migeno chande, ming'eyo ni ok nyal fulo siri ni cha, mano ema ndhogi. Nyameru kata wadu ma wuotho go mugenore godo, mano ema ndhogi.
Pile kata mana joma wawinjo no mi poison otho, imiyogi gi jok ma osiepegi ma iye, mong'eyo kaka giwuotho, mong'eyo kama gibiro kale, mong'eyo kama gibiro ninde, mong'eyo gima gibiro chamo. Omiyo muma ni puonjowa ni mondo wabed motang' gi joma waluongo osiepewa, nikech joma ok osiepewa to wang'eyo kendo watang' go. To osiepni to en ng'a? Be ning'eyo osiepni ma in godo ma gadiera? Daudi achiel ni eri, Joab ma general mare, mane jatend lweny, nene en ng'ama ogeno kendo ng'ama ne chiemo kode, kendo ng'ama ne nyalo kano siri mage. Omiyo kane osetimo ni Uria marach, omiyo Uria barua motero ni Joab. Joab oketo e laini ma mbele mar lweny. Joab nokano siri mar Daudi. Kendo chieng' mane osenego Uria ni, nokawo ng'ato mooro i Daudi ni dhi nyis Daudi ni jolwenjwa mane ni mbele otho. Achiel kuom joma othogo en luongo ni Uria ma Jaiti. Daudi nokone ni mane kaka lweny chalo ka, kawuono jomoko tho, kiny jomoko tho, omiyo ti atiye matek kaka inyalo. Ne ong'e ni siri ne oum. To Joab ni ema ka chieng' ma koro wuod Daudi miluongo ni Solomon nonego kawo telo. To koro kar mondo oriwre kod wuod Daudi ni mondo mi telo, en koro dhi oriwre gi ng'at miluongo ni Adonija mane gore kod wuoyi mane onego kawo telo ni. Donge uneno ka andhoga en gima osiko kendo en gima yot mondo obedie? Nikech kata mana e utwa mwadakie, andhoga ng'eny. Iyudo ka ng'ama ni kano fulo ni siri ni ema biro golo siri ni oko. Samoro in gi giri moro midwa timo, project moro mane iseparo ni idwa timo, to en gima isekano siri, tiparo ni osiepni moro ni kamoro, en ema inyalo gone simu minyise. Chieng' moro tiwinjo ka ng'ato nosebiro kata dalani kanyo, nyisi ni giri ma jidwa timo chande, ayudo kamoro maber monyalo yude mayot. Iwuok nono to omiyo muma ni loso kodwa kawuono ni, ng'ano ma en osiepwa, siriwa wamiyo ng'a? Yesu Kristo ema kobedo osiepwa to en ema ber moloyo. En ema mondo wakawe mondo waluongi osiepwa, en ema mondo wamiye pachwa duto, en ema mondo wayie kuome. Yesu Kristo biro nikech wan, odhi e msalaba nikech wan, otero richowa e msalaba, wakawo richowa duto wamiye, odhi nogo e msalaba, to wabiro yudo ngima manyaka chieng'. Ruoth mondo ogwedhu gi mago odhiambo ma kawuono ni, nying Yesu mondo mi duong'. Erokamano. Nyasaye waduoko ni erokamano kuom wuoyo kodwa, puonjowa iwuon Nyasaye, imiyowa wachni mowinjo wawinj kawuono. Koro konywa Nyasachwa, tilokwa mondo wabed jogo mabeyo, wawe bed andhoge, kwandhogo godo jowetewa, ka wandhogo godo Ruoth. Erokamano Ruoth Yesu kuom kawo andhokewa idhigo e msalaba. Nyingi yud duong' to yud pak kinde duto nyaka chieng', e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amina.